Nyakoronga jonka mura mintire gino mara ni dingine kododira mari heyo makare saro makanya sabiro marudi chien. Kawuono henchien tarik 25 dwe mar ang'wen higa mar 2026. Arwaki yo makere ni machiegni weche manyien mag Migago kama mokwongo magi e thund weche manyien. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua. Ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko. Ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao. Mimi nitanyenyekea kwa mwananchi na nipige magoti kwa Mungu. Binadamu mimi siwezi. Jatend piny William Ruto osekweth makero sirikal tesre. Konyiso gini oganda emanigi teko mar yiero jotelo. Wach mar ombulu ni wayudo ka urichwa ka. The turnout osebedo marach kabisa. Ende bende common nikech out of the county mangima onge kama ji oseachieve 100% amana rongo kende. Sub county Mauriri oyangni osendiko kwan rawere mapiny. Kijiwo gi mondo giwuog oko mondo gindikre kaka jogombulu. National Governing Council mar ODM orengo ni nentie kane wan Mombasa. Kendo noneno kubur obedo approved. Nyo aluongo NDC moburu bedo approved. Ere kaka odwa bedo gine, odwa bedo party leader mar ODM. Jaod bura malego usonga Samuel Atandi onyiso gavana Masia James Orengo mondo chiw luor ne ugai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Nyakoronga jompa ni weche gi yonero madimba lugi achiel kachiel mbui mago Uganda yudo achiel kachiel mbui mar YouTube, Facebook kanyakla kod mbui mano mar X. Anowuona hilwe mbui mago Uganda gi nying mar Sharon Ongao machiegni nyinga Sharon Ongao. Jaod bura ma alego usonga mano Samuel Atandi owuok tung mosuo gi gavana Masia James Orengo. Bang gavana Orengo landore owuon kako gai mano mar duond bura mar ODM. Gino ma Atandi wacho ni en koso luor ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Etok mare giramo gi TV hepare mano ma alego Atandi oloso kabende wacho ni duond buche mamoko gin magoeko mabende osebedo kanitiere mabende wacho ni gavana Orengo hung'eyo malong'o. Ewi mano Atandi okwayo Orengo mondo chiw luoro ne kuku mar duond burano mok kiko it jopiny. Kineno ojogo kwan manok mano mar jopiny ahinya to e county ma Siaya. Mosendikore kaka jolutombulu e kinde modong' mana ndalo 3 kende to chenro no rumo. Ojuoro were kod jogo ma bende onge ombulu mar mondo miotu gi thuolo modong' ne mano mar timo ikruok ne yiero mabiro. Party ma Iran through the constitution. To governor onge maber ni mane kaka parties ringo. Kinen ngamo somo sheria. Okonyal bukre ne no chungi kori okamro no wacho ne party le ma ODM. Party bedo ran gi constitution. Party ken kangaroo. To nge maber ni Oburu Oginga no se bedo nominated gi National Executive Council of ODM. Mo chako gino nyako teri Central Committee. Mo gino teri National Governing Council. Gigite National Governing Council mar ODM orengo ni nentie kane wan Mombasa. Kendo noneno kubur obedo approved. Nyo aluongo NDC moburu bedo approved. Ere kaka odwa bedo gine, odwa bedo party leader mar ODM. To kata mna kiwuotho kaka tamna branches maga mag ODM ma polling stations man kagi ano kata pok awinjo manager branch achiel ma wacho na an ng'ato ren. Waneno ni jokura ma Siaya County jothuro ok owuok ka kwadwaro mondo kaw ombulu ki compare gi areas moko. Nicho waneno ka areas moko ji owuok oko kendo ji kawo ombulu mayot kendo numbers ma ikawo kaluwore gi projections mag IBC ne dhi maber. Koro Siaya waneno ni ji ok ne owuok maber. To kanyo wapenjo nyo ayudo ni jopiny sani ji koth chwe ji odich gi weche mag pur, weche mag minyo kon gi kon. Koro ne wawacho wane kaka wanyalo golo ji kuonde ma gitiye mondo gibi gikaw ombulu. Kopogore gi Nyakoronga juanga apisaza mago mag piny owacho e county manwa Migori mowuok e sub county Moriri. Orore kod jokanyo mago mag IBC kod jotend loch nanga mar jiwo chenro mag kawo ombulu e sub county Mauriri. Ma e kinde ma lipot ogol kod duol mano mar IBC. Mayango ni mana kwan ji maromo 3,112 emosekawo ombulu. Julius Kweto matiyo kod duol mano mar IBC e sub county Mauriri wacho ni mana maromo 42% mag oganda magigeto e chenro ni mar ndiko ombulu emosekawo ombulu.
Apisa maduong' e Migago mano mar County mano ma Migori Jojo Chola kod nyawadegi e Migago mar thieth Mabel Chanzu mano bedo kod romo kod jotend loch nanga kod jokanyo mag IBC mane kar chung'o od bura maurire ne okwayo oganda mondo okaw ombulu e kinde mapok oromo. Translating to 42% of our target. So far, according to the initial arrangement, we were given 3 kits per ward, but due to the initiative that we sat with the DCC and the entire team of Ngao for Oriri constituency, we decided that we use these kits now per sub-locations. Wach mar ombulu ni wayudo ka urichwa ka, the turnout osebedo marach kabisa. Ende bende common nikech out of the county mangima, onge kama ji oseachieve 100% amana rongo kende. Koro balance no kaluwore gi target mane jo IBC ochiwo kaka Uriri kanene 7,000 mane gipane gidhi register. E samo wuoyo ni wasenachopo about 3,000. 4,000 nitie mapok obedo registered. Mae momiyo wan ka gi dio marwa ma iluongo ni DCC, wan ka gi jalu gi DC, nyaka administration officials wa kotelnegi gi tom gari mondo mi wa ajiji owuog oko okaw ombulu. We are calling upon every other stakeholder to just come together and ensure, because some of these children, some of these Gen Zs are in our own houses. So let us not have some of them in our houses keeping quiet when registration is ongoing. Kopogore gi mano, eni jokanyo mag komiti mar Senate mano mar Sipak onyiso governors mar mondo mi ochiw ranyisi mar ni ikwayogi asoya kendo nitiere mibadhi mar dhi nyime mabende dhi nyime e od bura mano mar Senate. Komiti no wacho ni moko kuom governors wacho kamano kaka yor rem chopo e nyim komiti no mano mar chiwo ler ewi kaka gisetiyo gi omenda mago mag counties. Senators go bende omedo wacho ni gionge paro moro amora ma opondo mak mana ni gitimo tijgi kaluwore gi chike mag katiba. Senators are free to ask questions the way they will. If they see you have bought you bought the curtains worth 70 million, they must ask which type of curtains are these. If you need housewarming with 5 million, how can you do housewarming with the public funds? Appearing before committees is not an option. Even if they protest 1 million times, appearing to the Senate committees is not an option. After we made our report and recommendations to the House, which were adopted on 31st of March, we have 30 days to start following up on implementation. So after 30 days, which shall be from the 1st of May, we shall proceed to the next level of forwarding files to the EACC, forwarding files to the DCI, calling the DPP to commence prosecution of those governors who are in contempt of parliament, and also asking the Inspector General of Police to produce those governors who have been adamant. So the law is clear. The law has not changed. Jatend piny William Ruto hodhi nyime gi limbe mare mar dongruok e kaunti ma Murang'a odiochieng' ma kawuono kendo odiochienge mano mar ariyo. E kindego Ruto osekweth maketo sirikal tesre kowacho negi ni Uganda ema nyalo yiero jogo matelo negi ma ok jotelo. Ruto oloso bang' yawo ayanga chiro manyasani mano ma Siumbu mayudore e gwenge ma Maragwa kaunti no mano ma Murang'a kamosingo mar medo tiyo ne Uganda duto. Mimi nimekuja hapa kuwauliza. Si mimi nilikuja hapa kuomba kura yenu? Si mlinipatia? Si kazi ndio hii tunafanya? Si nyinyi ndio mtaamua na nyinyi ndio mtasahihisha mtihani? Si ile mtu hajafanya kazi aende nyumbani? Ile mtu amefanya kazi aendelee? Ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Maragwa? Si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ama ni wale? Ni nyinyi ama ni wale? Mimi nataka niwaambie kuna watu wako na hasira mingi. Wako na kisirani mingi. Wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao wanasema ya kwamba wao ndio wataamua. Ati wanabeba kura ya watu kwa mfuko. Ati wananiambia mimi ati niende nipige magoti kwao. Mimi nitanyenyekea kwa mwananchi na nipige magoti kwa Mungu. Binadamu mimi siwezi. Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana ama tuelewani?
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ati wanatupatia masharti. Msipofanya hii, ati mimi niende nipige magoti kwa mtu, ati ndio awaambie mnipigie kura. Hiyo maneno wasahau kabisa. Na hiyo kiburi wawache. Wao sio Mungu. Mungu ndiye anaamua viongozi na hawa wananchi. Na niwaulize watu wa Siombo. Saa ile mnaamua kiongozi. Mnaamua si ndio mnaamua MCA? Si mbunge mnaamua? Gavana na senator? Si rais mnaamua? Saa ile mnaamua kiongozi. Mnaamua kwa sura ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Kopogre manya koromga juanga mi weche motendre koda mago matimore gwingi mago makaluo kamara were mathoth ke gin joremba piko e sub county Marongo otiko tiegruok mano mar riembo nyamburko koda piko chenro makamano omisir kod CDF Marongo chenro mabende geto duoko piny masiche mago magapaya e sub county no. Apisa mochung'ne rawere e CDF mano Marongo mong'ere kaka Kennedy Oyieko mano wuoye kinde mane rawerege mane miyo obok mag somo ne ocho ni gigeno neno dok piny mag masiche mag apaya e sub county no mano Marongo. Ka luore na ywak na biro office ne jogo mang'eny ne onge license mag riembo gari. Kasto accidents mang'eny be nwayudo ne timore Rongo ka. Koro nwabiro gi program ni mano wakawo jogo mwatere driving riembo momigi license mar apiko. Tokeno joge wanoneno ne ber ningis na gi license mar apiko koro jomoko wanyalo kawo wachako kete gari mondo mi gimbi nyalo yudo go kaka gidhi gi riembo donjo yudo tiji kuonde mopogore opogore. Abire graduation ceremony mara kaka jariembo makoro lony makawuono jo NTSA ong'eya gi nyinga kendo gimoro amora adwa timo gi yor chik nikech nyoka riembo kan gi lony yor chik. Nomiyo wapogore kabisa gi ng'at mopuonjore riembo gari e ndara. Ng'amu kale skul ong'e chike mag skul, wanyalo riembe yore madongo nyaka yore matindo. Director mar riwruok mok mar piny owacho mochung' ne chenro mano mar chiemo e piny Kenya mangima Cindy McCain oyango ni ngaji ema sani midhiero mokwako piny ngima ka ichwale kod lwenje madhi nyime e pinje mamoko chal mar ochumi kaachiel gi lokruok mar chal mar kor lwasi. Koloso elimbi mare e piny Kenya bang' limo gwenge mag Dadaab refugee. Oyango ni oganda mathoth sani yudo achiedh nade mano mar ngaji. Okang' mosemiyo nyaka nyithindo yudo tuoche mikelo kod nok mar ndhadhu makare e chiemo. Omedo ni kar jot mano ma Dadaab nitiere kod oganda mohew 10,000 ka ji mohew 318,000 e piny ngima yudo achiedh nade mikelo kod ngaji. She's also met the leadership of the country. It's a very hard stop at 3 p.m. because she has other engagements. But we have a lot of food. New crises are emerging before old ones have even had time to recover. The escalation that we have witnessed in the Middle East is tragic. Conflict remains the single biggest driver of acute hunger, from Sudan to Gaza, from Yemen to Haiti. Extreme weather like droughts, floods, and storms are destroying livelihoods and eroding food systems. Economic instability and inflation are pushing nutritious food out of reach for millions of people. We must act early, swiftly, and effectively. Kopogore gi manya koromga juanga duol matew yiere pachoka IBC. Chano chwalo chenro mar ndiko jogo ombulu e apise mag Huduma Centers kod apise gi ma e kuonde chung' od bura mano ma pachoka. Koloso e kaunti ma Machakos bang' rango chal mar ndikruok e kaunti no. Commissioner mano mar IBC Mary Karen Sorobit wacho ni mano en achiel kuom yore ma pod biro konyo oganda ndikore kendo chwalo kwan mar jogo e kuma bende osendikore malo. Omedo jiwo rawere mar mondo mi owuog oko mar ndikore moloyo tie kinde ni modong'. Mabendo dong mana ndalo adek to chenro makamano mosebed kitime piny Kenya mangima ibro bed ka iloro. Onyiso rawere mar mondo mi gin bende giyie mar mondo mi kik giyie mar mondo mi oti kodgi kod josiasa. Lakini we are now approximately 80% on the target, and I'm urging all our youth, especially the youth who have not registered, and also those people who have not registered, to come forth and register. Please, chukua kadi and be registered. As IBC, we're here
to ensure that you are able to exercise your mandate or your constitutional right of voting in the next election. As we are doing the best, our kits are open. We're even going to the market. We are going to the churches, wherever there's a gathering. We are always there. And then on top of that, we have also our kits in the Huduma Center for the first time, where people can register. Even at the end of this registration, the kits will continue in the Huduma Center and registration will be ongoing. Kwa sasa tumewapelekea our KIMS kit to your doorsteps kwa ward. Kwa hivyo tunawahimiza take advantage of the 3 days ili uweze kujisajili. Lakini nilivyosema bado tutaendelea na usajili, ila tu utakuwa sasa paka uende ofisi ya eneo bunge. Na korongo jong dakika na paga bere to oksa bere marudi chinga dor mar mon miaka yo matene kadwogo pod wantiere gi weche moiko ni weche manyien mago mag migago kik di mabor. Chunyo gandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar. Constipation. Chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Engai rara mara yok. Rara mara roigo ariene ra madama. Olomo nyaki ngera. Olomo nyaki ngishu. Narasha yanga ngishu. Narasha rolo biro le medar. Mero ragi yo anga yana nigijo. Mero ragi ro yo ge sidai. Endu munyana. Olo shola yo meloge ne ngirngorun. Enda alanga idabash. Enda alendu yumet. Nara nare yanda imporo. Dial *811*337# to get Masai blessings. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Na korongo jong dakika 20 tok saa 7 marudi chieng' wadhi nyime gi weche mago manyien mag migago. Piny owacho mano mar Netherlands ochiwo sir mano mar shillings bilion 3 ne sekta mar pur. Sir madhi konyo e loso chiemb jamni. Omenda makamano ochiko kadhe kambi mano mar loso chiemb jamni mayudore gwenge mago mag Athi River. Kendo achore ni biro tiyo kendo konyo e medo chiemb jamni pachoka. Siro jopur kod bero chal tudruok mago mawuok e piny mano e kind piny Kenya kod mano mar Netherlands. Our program today will include opening remarks. In these turbulent times, Kenya's strategic importance to the Netherlands and to Europe and vice versa cannot be overstated. As a regional hub, Kenya offers access to a rapidly growing regional market of more than 500 million people, supported by strong infrastructure, a youthful and educated workforce, and a vibrant and innovative private sector.
And so it's no surprise that the Dutch economic footprint in Kenya is large and growing. The Netherlands remains one of the largest destinations for Kenyan exports globally and consistently ranks top in the European markets. Beyond trade, Dutch investment continues to play a pivotal role in Kenya's economic transformation. The Netherlands Business Hub in Kenya has a membership of around 100 multi-sector companies, while over 150 Dutch firms operate in Kenya, driving growth, jobs, and innovation. A recent addition is De Heus, whose investment of over 3 billion Kenya shillings in a local animal feed production plant strengthens agricultural value chains, supports farmers, and enhances food security. Such investments demonstrate how private sector engagement can deliver both commercial and developmental impact. And another recent addition is the opening of a Dutch desk at KCB Bank by Invest International in order to unlock access to finance for both Kenyan and Dutch businesses. Nyakorongo jong mana kaka juma ka juma wakilo ni chenro mano maragene kanye chinti cha beach kata kamano hoduchi makawuono wamiyo ni Gor Mahia mabene nobedo ruodh jokanyanam kendo tayo Uganda luo Kothala kendo kod tend loch jorochere. Gor Mahia umbene olak kaluore kod hono moko mabene notimo kod kit bilo moko magalagala manodhiero Uganda e kinde loch mare kaka senior chief manejo British olombo mar tiyogo. Walter Nyambaga kiloni tielo mar ariyo mano marambakane. Gik moko ni negin onni mane ochako timo kapod otin. And he was also spying on the wasigu mag Kanyamwa machalo kwa boye gini. To ogada no kone gini mano tich matek mo kwa dwaro mondo ka pato Kanyamwa odhigo juok pinya ka ngad ema biro ngado burani. To mondo juok piny ong'ad burani nigi wachore gini gol wuodi momoro aba gol wuoda magor mondo gidhi gimuka ne yien moro ka buli ywak ka ma jigo asili jiwer ochalo bando mane jigo it was exactly kaka bando umoro biro omera ng'ano oywayo gini akuna en tan mar gor nodhi oywayo gino with one pool mupudho yien ma ji ochako wer timbe ne moko upogore gi timbe nyithindo moko tiyudo ndalo mano dongo no be kano tugo gi nyithindo wetegi to ka oringo samoro olal ne gi kindgi ga magindo goro dhi kaen to chako duogo to kopono yweyo to ndeke ginene yamo en yamo maroko gigi tete man bute machiegni wagol nyaka bawinj ringe koro timbe nene galagala koro kata jodongo bende ng'iyen nyathini Elweny ne en kod olethe magalagala mane kelo chich mathoth. Gima notimo mwang'eyo en kane gigore gi kane ndalo mane gidhawo gi jokwa bwa to notimo gimiluongo ni espionage. Nodhi ir jatend jokwa bwaye molokore the war general mare iluongo ni Otuoma. Ting'eni ka wuoyi cha war general cha biro mondo oyud the information brief kuom jaduong'ni. Donge koro ka wuoyo kodi kan wuolo kare macha mana ne gor gipenje to kuneno agor ko kadhi kaneno ng'ato. E kinde ka kinde ne ong'eyo kaka okedo kod wasigu. Achiel kuom gigo mane Gor Mahia tiyogo kor kalweny kata mar riembo wasigu en kich manyiso miluongo ni bees. Atiyo gi Ministry mar State Department of Livestock Development kat kuma na kuongo bedo posted iluongo ni National Beekeeping Station. Kae machako tiyo gi kich. To kadieri naneno kaka ne atiyo kodgi handle gi atimonegi management ne an gi ujuzi mane malo sana makata jok mane watiyogo bene wuoro ni to ng'ani otiyo gi kich machalo mana ka gima kich winje. Probiro mo raise the spirit of the soldiers. Mokonegi.
lweny biro wadhi gore gi jokwabwayi to onge jakanyamwa kata achiel ma rembe nochwer. The strategy mane Shaka Zulu ne tiyogo, chalo tung dhiang' udhi en gaf jogo luorogi kama kendo gikoni to gidonjo e iwu. To sama ne giluorogi noero, Gor nokelo ng'weng'o ma ok inyal neno kata 2 feet away from you. En ng'weng'o mathik. To ka no feel ni ng'weng'o gi jogo oseluoro jogo moketo diere kabisa, to golo ng'weng'o. Kugolo ng'weng'o to we jokwabwayi in the open. Ka gore mosedonje gini ok wabi nyalo lwenyni. Koro gima ber, let us send the message mar kwe. Nigi yoro mine moko mondo bi owuo gi Gor mokelo message mar kwe, nigi dwaro kwe. Ng'ado guok means ni jokwabwayi biro gi guoggi, jokanyamwa be biro gi guoggi. Yeah. So ei aora kaka aora ma jokwabwayi guoggi, jokanyamwa mako tiend guogno. Kato ng'ato achiel man gi biti ma sharp ng'ado guogno diriyo ni wiye dok koni, tiendene dok koni. Remo machwero nyaka chwere pi mamol. Mano the first signature mar peace accord. Kaeto the second guo kaka nyamwa. Jokanyamwa mako dhoge to jokwabwayi mako tiendene. Ting'ade kamano ero, remo chwere pi to molgo. Mano the second signature mar the peace accord. From there, the agreement mar peace was signed up to today. E biro mar odieche, Gor ne ogarogi e dwachgi, kata kamano ne gilombe mondo mi obed ruoth. Kao loch irit kanyamwa. And that was the installation of Gor as the king or ruoth mar kanyamwa. Jabilo ne ni kod monadi. Nonyuomo bilo, nonyuomo ndiala, nonyuomo akomo, nonyuomo alo, nonyuomo chino, nonyuomo adhiambo, nonyuomo atieno nyaseme, nonyuomo tieno liera, nonyuomo nyamanga, nonyuomo Maria Mbogo, nonyuomo geja, kaeto nonyuomo miluongo ni ugejo. Mago ni mond Gor. Ka okan shua ne gin mon 17. Kuom mon go, Gor noyudo yawuote. Dawa achiel manyalo nyisi ka nodhi oko, nodhi Uyoma ka. Iluongo na Tieno nyar Semen, ka nodhi ei Seme kanyo. Wuodhe manowuotho to ka nokadho neno nyako maber, naneno mamano. Mama marateng', very beautiful. Otho ka en very beautiful. Marateng' manyilni, tapani Gor nonene to noa ei aora, ting'o pi. To Gor oluwe nyaka dalagi. To Gor expressed his interest in this girl to the family. To jogo kone ni wadwaro dhok, wan kimiyowa dhok to wabiro mamiyi nyako. Ting'e gima ne Gor otimo. Owuok koni kare miyauru taya madhi kelo dhok. Owuok to koduogo to duogo gi dhok. Mago dhok mo generate kendo ko ni dhok mogolo dalane. Gin mana dhok mag hono. Oduogo gi dhok to miye nyako maber goting'o biro. Atieno nigi joga ne dalawa ka. Koro manyalo paro ne nitie nyar Gor miluongo no Bilo, ne nitie Regina, Leonora mane waywa maduong' ka Nyamunga, ne nitie Kefina mabe ne nyamin Nyamunga, nitie Ngadho, nitie Ayuyu ni to pod ngima. Nyakorongo jongi sigana mana mar Gor Mahia bin makilo wegi ko mar weche manyien mago mag Migago nus dakika oskadho tok saa 7 mar odiechieng' akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiechieng' makare parno iko ni mathoth e weche mago manyien mag ang'ich welo mabedi dikelni kanyo ko jafwambo wadwa Simfros Okenda gisane ibed kod odiechieng' makare nyinga Sharon Ngao.